En ngeso makare janeno mar Lolwe TV, arwakini machiegni chendo en twak rowere ma bende biro ni ngeso ka ngeso saa 2 otieno ka bende odiechieng' ma kawuono. Thuon wach mwadwa wuoye en kalure kod fwambo. E studio ka an kod wendo ma bende dhi miyowa twak makare kalure kod fwambo ni mar pod en jalno mayudo tiegruok. E mbalariany ma bende dhi nyisowa mana kwa dhi mbele adwa ni mondo introduce. Dagomb ni kamera kacha kinyisowa nyingi, kuno misome kachiel kod bende kuno ma samoro iyae. Mana kinyo kamera kacha. Erokamano ne Pauline kuom rwaka ka. An nyinga iluonga ni Dickens Amolo. Sani asomo weche fwambo e mbalariany ma Mount Kenya. Kendo kono ema sani atime higana mogik. Then atiekra gi somo. Kuma an ja Kisumu. Kisumu West Sub County. Jo Kisumu hapa ni uneno gi wang'u kaka wuono wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Dickens Amolo. Ka bende gigo mwadhi wuoye ma wachno mwadhi wuoye gi okolore kod fwambo ka bende nyisou ni en e ike mogik e mbalariany mar Mount Kenya. Arwakuni machiegni ka dhi bedo jata chenro mar Pauline Oyudo. Dickens, iwinjo nade kuom chopo e wang' jowi marwa mar Lolwe, gino ma be samoro rowere marom kodi osegombo chope mondo gitwage kod joneno mag Lolwe TV, joneno mag twak rowere? Chopo na Lolwe TV awinjo kamor nikech osebedo lekna chakre chon. Mondo chieng' moro achiel amba bedi awuoye wang' jowi ji onena kaka achiel kuom jofwambo. Koro en dream come true. En dream come true ne an. Dickens, seche moyudo ka wan e school, high school wasomo ama primary, wan kod lek mopogore opogore. Tuyudo ni kwa dhi mbele lek gi samoro giwilore. Kane in e primary, I hope ni ne in gi lek ni moro. To seche moko be kichopo e high school lek no chako opogore. Kitieko form 4 lek ni ero ne en bedo jafwambo koso in kaka ni yudo barua ni wacho ni we adhi atima kosni. Mokwongo kana chako lekna mar bedo go mokwongo ne en bedo japuonj. Soma e primary ka pod nadwa na bed japuonj. Mochopo kuma natime penj maduong' mar klas 8. Ka koro chieng' mani golo duoko. Naneno ka ji nobet kendo ng'iyo wang' jowi. Kendo jofwambo ema koro ni ng'iyo wengegi. Kanyo ni koro lekna odogo lokre. Koro awe dwaro bedo japuonj. Kendo nadwa ni koro abed jafwambo mondo ame chieng' moro achiel ji ong'iya wang' jowi. Ka gimoro timre piny to an makoro ing'iya, an makoro alero ne ji. Kanyo naloke lekna kendo adwaro bedo jafwambo. Ma wiya nowil gi wach mar puonjo no koro. Kamano. Seche mang'eny rowere ni gande gi mentality ni once timo course mar journalism ama bedo jafwambo, gimokwongo en ni idhi nena e wang' jowi. Mano be paro mane Dickens nigo dadiera? Anyawacho ni mano e paro mane an go. Paro mane an go yie nen mano. Nadwa nena wang' jowi kata winja radio. Kamano. Nikech kata mana kana dongo wuonwa nohero ahinya winjo habari. Kanromo saa achiel wasebet piny waneno habari. To ng'at achiel em ni neno. Koro an be nadwa nabed ng'at mineno no. Mondo chieng' moro abed e wang' jowi koro an minena. En lekna kamano. Koro sama ng'ato nego bede wang' jowi wan gi different categories mag units mwati. Minyalo wacho ni in kane idonjo Mount Kenya en yo mane mar fwambo mikawo? Kana donje mbalariany mar Mount Kenya, nadwaro mana wuoyo wang' jowi wuoyo no. To kata ndiko habari banyalo ndiko, but mana gombo mogik ne wuoyo wang' jowi. Koro an ma wuoyo to ji winja. Mano ema nadwaro kabisa. To mano ema idhi godo mbele sani? Ema dhi mbele sani. Dickens, koro nyaka sani nyalo nyisowa ni gombo bet e wang' jowi kendo samoro kanidonje media school nitiere gik mopogore opogore mane in godo to maybe samoro kaka isomo first year, second year, third year, fourth year yudo ka gik moko wilore. Gin ang'o ma samoro ne in godo kane pok idonjo ma kidonjo yie kucho tidhi yudo na adiera ok en kaka naparo ni? Mokwongo naweyo ni kisebedo jafwambo to in nena wuoyo. In koseromo saa achiel tidhi bet abeta timaki ti iwuoyo wang' jowi to jopiny neni. Nadoga yudo ni ok en kamano. Mondo ibed jafwambo nitie gik mang'eny ma nyaka ing'e. Nyaka ing'e weche tuke, nyaka ing'e weche siasa kaka dhi. Weche mang'eny moluoro piny nyaka ing'e gite. Nyaka ibed gadiera. Ok iwacha wacha gimiparo. Kana dongo nawe ni kisebet tinya wacha wacha kiparo to jopiny winji. Koro nadoga fwenyo ni kara gigi nyaka ibed gadiera. Nyaka ibed gadiera e wi wach miwacho.
mane mnayudo kodogo pogre na. Ne rowere ma samoro gombo timo yore mag fwambo ama ma kawuono neni kaka jafwambo ma bende okel mondo tiegre kod jopuonjgi mopogore opogore. Sani kwa miyo Dickens chance ni ong'i kamera kacha, ochala nena ng'atno madwa timo news ama madwa timo intro mora mora. Dickens nyalo? Anyalo. Dickens chance en mari ka anyalo nyiso director nani mondo menya nena Dickens timatima intro gi dhok mora mora ma in godo sawa. Kinyo kamera oene komande. Kapok atimo intro. Akiani wacho na tim intro e yo. Ichalo ng'ama dwa somo news. Achalo ng'ama dwa somo Yeah. news. Anyalo mano. Okay. Jawinjo oseromo saa 8 mar odiochieng' saa mwayude weche manyien e yo machuok kokalo e Lolwe TV. Mokwongo we amiyi wechego e yo machuok. Mane en gavana machon ma Kiambu Migosi William Kabogo koro ne obwogo ni onyalo wuok e riwruok mar Kenya Kwanza motelne gi jalup jatend piny William Ruto. Kamachielo gavana mar Mombasa Migosi Ali Hassan Joho ne ogodhoge piny kowacho ni bende oromo bedo jalup jafuadh bandera mar Azimio One Kenya Migosi Raila Odinga. Kamano Dickens. Janeno mar Lolwe TV mana kaka uneneno mano Dickens apani uneno kaka uono wechego man wawuoye gin kalore kod wechego mag fwambo. Dickens otemo kanyo kako onyalo oyudo ni dhok ni be samoro pek kapok ibedo kode sana ineno. Koro Dickens anyalo wacho ni tema ineno. Rome was not built in a day. Ng'ato chakore gi piny korka pole pole idhi mbele. Lakini erokamano kuom temo somonwa news e TV wa mar Lolwe. Dickens wan gande ng'ato miluongo ga ni role model. Kani in dala ama kata sani ma pod idhi mbele kod skundi ni. Nitiere ng'ato maka ibet piny ineno e TV kati wacho ni an kaka Dickens agombo ni mondo abede kaka ng'ane. Agombo ni chieng' moro abede a report kaka ng'ane report asome news. En role model mari mane e industry ni mari en ng'a? Industry kan gi role model. Osomo habari gi dho Kisungu. Iluonge ni Stephen Leto. Yeah. En jafwambo mar Citizen. Kuom ndalo mathoth asegombo mondo abed kaka Stephen Leto. Kech omora kaka ofwambo. Omora kaka owuoyo e wang' jowi. Asebedo ka gombo mondo chieng' moro achiel amba bede kaka en. Erokamano. En pogruok mane ma samoro nyalo wacho ni uniqueness mane mineno kuom role model mari kopogore kod jofwambo mamoko? Kang'iyo jafwambo achiel mawacho ni en role model marani. Aneno ka kata ka en e chenro madhi achiel kachiel ma waluongo ni live. Yeah. Aneno ko ogolo kowuoyo tiwinjo ka yani akiana kete nade. Nitie ka kowuoyo tiwinjo ka gima imbe in kuma owuoyeno. Iwinjo ka okelo ni wechego e yo moro ma imbi neno ka gima in kanyo yani gidonjo ni mayot ma ok oyud pek moro mar winjogi. Ng'enyne aneno ga mano ka entie e campaign. Sama josiasa gi odhi manyo mbulu oko, ng'enyne aneno ga komako campaigns mag ogai mar ODM mar Azimio One Kenya ni. Kodhi ga kuno aneno ka kako kelo wechegego, kako fwambo en yo moro ma ok ithagri gi winjo. Iyudo gi mayot kendo iyudo ka winjogi ok tek ahinya. Dickens wan gi mainstream isewacho role model mari kaso wan gi local TV station. Local TV station inyalo nyiso ni role model mari en ng'a? Local TV station kai role model nani mane Lolwe ka. Ng'ato ni Aaron Wood John. Ahero kako timo interview mare. Iyudo kako chako kokelo wendo. Wacho ni ami ng'ane live. En role model mare local kai. Erokamano Aaron Wood John. Apani winjo maber ka bende wan kod jatiegruok madhi mbele kod tiegruok mare kowacho ni in e role model mare, in ema samoro neni, in ema miyo samoro ochopo kama ochopeni. Dickens mana kwa dhi mbele inyiso ni in e iki mogik mar tieko mbalariany kaso koro iwuog oko ichak manyo. Inyalo nyiso ni safar ni osebedo machalo nade? Safar mar fwambo kae osebedo anya wacho ni osebedo mayot to boko osebedo matek. Yani osebedo matek to osebedo mayot. Yeah.
osebedo mayot nikech sani wan gi ei fwambo kae nyaka ibed e mbui. Nikech ng'eny gik matimre ing'egi e mbui. Piny duong' mokinya kuma ineno kendo okinya ng'e makanyo kende ma kuma ineno ok oromo. Koro nyaka ikel lweti kendo mondo ing'e mang'eny. Tek mare iyudo ka bet e mbui ni ok en gima yot. Nikech nyaka inyiew data, to kata mana gik midonjogo e mbui go ok inyal donjo e mbui gi lweti nono. Nyaka ibed gi machines minyalo donjogo. Kata ka en simo moro manya miyi weche moko manoko, kata ka en computers go, bechgi ok yot. Koro nyaka inyiew gi mondo ibed kodgi. Mano e pek mantie kanyo. Mana kaka iwuoyo e weche mag mbui, wayudo ni journalist en ng'atno ma ji odepend kuome mondo oyud news ama mondo oyud habari, information madiera. In ere kaka itiyo gi mbui mar, nikech wayudo kacha ni mbui kanyo be minyal go we seriously, mbui kanyo be minyalo yudo ko i give up miwach kata ni kopo ni mae gima timo, heri awe. Chuny mane ma in godo sama itimo mbui, to ere kaka i control mbui mari? Koro kaka wacho ni pod an e skul, nopuonjwa ni kaka wacho ni pod an e skul, jopuonjwa osepuonjowa kaka inya timo fwambo kokalo kuom mbui. Koro mbui gi nitie kaka inya ng'eyo jok ma nigi weche ma adiera. Kendo nitie kaka inya ng'eyo jok ma odonjo kanyo mar wuondo ji, mar tugo gi pach ji, gi keto miriambo e mbui. Koro an kadonjo e mbui, nitie mana sites mamanyo. Nitie kuonde mamanyo mang'e ni ka to kadonje tadhi yudo wach madiera. To koni to kadonje to adhi yudo weche ma miriambo. Koro kadonje mbui manyo weche manya fwambo, ok adonja kamoro amora. Ayiero kuond madonje. Koro inyalo nyisowa do's and don'ts of a journalist student ama of a media students? Kaka iketeno ayude maber. Apani temo wacho gik monego ni jafwambo timo gi monego ni jafwambo ok tim. Koro apani ber kachako gi monego ni jafwambo timo. Mokwongo apani ber ka jafwambo bet gi weche ma jafwambo nego, ber ka en gadier. Erokamano Dickens, abro ng'adi matin. Janeno mar Lolwe TV, aneno ka sama owang'wa kendo director mara osenyisa ni onego wadhi e yueyo matin. Kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Wendowa en Dickens Amolo, ka bende weche ma kawuono wuoye gin weche kaluwore kod fwambo. Kik idhi mabor. Chenro en twak rowere, tielo mar ariyo, an jata chenro mari Pauline Oyudo. Samoro ne ng'ano ma ne onge but wang' jowi mare, wendo ma kawuono wan godo en Dickens Amolo, rawerano masomo Mount Kenya University, ka bende owuok e gwenge ma Kisumu, jo Kisumu, ageno ni uneno wuodu, ka bende puonjruok ma wan godo en kaluwore kod wechego mag fwambo. Dickens, mana kwa dhi mbele. Erokamano. Kapok nwadhi e yueyo nawacho gik monego ni jafwambo timo gi mok onego notimo. Mokwongo nawacho ni jafwambo ber ka weche ma in gadiera kodgi. Nikech inya fwambo bas iduogi penji kumigole wechegi. To be in gadiera ewi weche miwachogi. Koro mano achiel kuom gik monego ni jafwambo nego. Mar ariyo, jafwambo ber ka tiyo matek. Itiyo matek e fwambo gik moko timre pile seche te. Koro nyaka ibed ng'at ma ni rada. Ng'at ma ni rada. Kotimre ni tiseyudo habari, kotimre ni tiyudo. Koro mano inya timo mana kitiyo matek. Koro ok ibed ng'at ma ninda, yweya. Kamano.
Dickens, sani wayudo ni ng'eny rowere o depend on white collar job. En paro mane ama plani mane ma in godo bang' tieko skul? Idwa ni mondo ondik, imany tich koso in gi paro moro ni ang'iew maybe equipment ni achak godo tija? Inyalo nyisowa paro ma in godo ka bende rowere manie Lolwe TV ng'iyi? Anyalo wacho ni paro man go to ambe en mana nondika. To kaluwore kaka sani piny dhi, anyalo wacho ni anyalo jiwo ji mondo kik ing'i tich, ng'i pesa. Ka pesa inya yudo to tim gima nya kelo pesano. Mano ema anyalo wacho. Bende nitiere rawera moro amora ma bende nitiere ndalo mokalo gi bedo ni isetieko te skul to in ng'ano ma bende gwenge kama interact gi ji. Bende nitiere rawera moro amora mosebiro mopenji kaka media studies en to en result mane ma samoro imiye? I-encourage koso inyise ni kucho tek? Anyalo wacho ni ji mang'eny osepenja, osiepena mang'eny manie toka, ma wasomo lakini nie toka, osepenja kaka weche mek fwambo gi somo weche mek fwambo gi dhi e mbalariany. To pok apandogi, asekoni tek to tek, yot boyot, koro luwore kaka in ikawe. Kitiyo matek to yot, kidhi kucho yweya yweya to nyaka obedni matek. Koro en mana kaka ikawe, ok en gimoro matek to boko yot. En mana kaka in iwuon ikawe. Kamano. Dickens, wawuonde ni dine ibet japuonj kaka niwacho cha nitiere kuma dikoro ngimani orieyo. Sani in jafwambo, inyalo wacho ni ere kaka bedo jafwambo oseloko ngimani? To okang' maromo nade? Paro ni fwambo oseloko ngimana e okang' maduong' ahinya. Kapimo gi dina bed japuonj. Aneno dina bed japuonj, tija dino bedo mana chiew, adhi e klas tapuonjo nyithindo gik masebedo kasomogo, tachako adoga yweya. But ginene fwambo kae, iyudo ni gimiwacho kawuono ok en gima kiny iwacho kiny. Koro kisebedo jafwambo tiyudo ni ing'e gik mang'eny, gik mane piny ing'e gik mang'eny ahinya kopogore gi puonjo mana dak puonjo cha. Nikech puonjo cha nadhi mana gik manopuonja ema dok puonjo jogi. To kisesome ming'eye tinyawe kata somo koro in koro idhi adhiya tipuonjo nikech ing'eyo ni gigo ok lokre. Lakini fwambo ka iyudo ka oyawo wiyi nikech koro ing'e gik mang'eny, nikech gimotimre sani ok dhi timre ang' otimre godhiambo. Ma ok otimre kamano. Ng'enyne wayudo ka jofwambo owuok oko mar dhi manyo story sama dhi fwambo. Iyudo ka seche moko gik moko timore negi mopogore opogore. Ineno ka samoro igogi, giringo, gihinyore. En ang'o ma digomb ni mondo olokre e sekta mar fwambo ni mondo omi ngima jofwambo okete ongala ma mbele? Sekta mar fwambo kae kumiwachono en adier. To aneno ni ka gimoro ka nitie kumidware jofwambo, aneno ni ber ka iyiero joma dhi, nikech jomoko iyudo ka donjo ei jofwambo gi, giwuondre ni gin jofwambo to ok gin. Gidwa mana donjo mondo ging'i ang'iya iye kanyo, ka nitie giminya kwal to gikwal. Koro ber kapok oyiene jofwambo mondo okaw weche kamoro, ber king'iyo gi mondi. Kanyo ok anyal wacho ni sirikal osegore piny, but jok madonjo wuondre ni gin jofwambo ema apani osehinyo kanyo ahinya. Ok apar ka nitie jok mosebedo ka gore gi jofwambo ahinya. Apani mana jok ma donjo gi tok dhot mok gin jofwambo to wuondre ni gin jofwambo, gin ma gihinyo kanyo. Kamano. Dickens, bedo ni kawuono in e chenro mar twak rowere kendo gino mwawuoye en wechego mag fwambo, bedo ni in rawerano ma pod nie skul kendo chien kacha inyisowa ni lekni en ni kiwuok oko digomb nondiki, to seche moko wayudo ni sami ndiko ji idwaro 10 years experience, 5 years experience. En ang'o ma digomb ni mondo olose wach experience years gi? Wach experience tiyudo ka oteke sekta gi te. Ok ang'eyo gimomiyo nyaka wach kamano, to jok mindiko gi high school. Sama in e skul nisomo nok ondiki. Koro kiwuok e skul kok idhi manyo tich. Koro akia gimomiyo jok mandiko ji wacho ni nyaka ibed gi experience moro mar kata higni moko 5. Ok ang'eyo. Koro kinyaloke mondo kiwuok e skul kidhi manyo tich titemi atema kumidwa timono. Itemi ane ni biber gi gimidwa timono. To kiber to gikawi. Moloyo wacho ni experience ni isetiyo tia skul. Apani kanyo ok ober ahinya.
Dickens sani in attachment kendo kidok school in e final year ni. Ka inyiso kata ni in e final year sani in e attachment. Gin ang'o gini ma ipuonjori ama mipuonjori on the process of attachment ma samoro ni kia seche mane in e school kucho? Anya wacho ni gima puonjira e attachment. Attachment yudo ka intie attachment yudo ka intie machines. Yeah. To intie kaka inya mule machine go kata ka computers make editing go inya tiyo go. Yudo ka camera make mako video inya mulo. School kucho gintie yes, lakini yudo ka jing'eny. Koro mondo yud nafas mar mulo gigi ok yot. Koro anya wacho ni mane ber mar biro attachment yudo ka in gi chance mar mulo gigo kendo iriwri gi jok matiye sector no. School ing'eni onge ng'atiyo. School ji somete. Ka yudo ki iriwri gi jok mosetiyo, ginya koni kaka ye kanyo osebedo, gik monego itim, gik monego kik itim. Koro mane berne, mane kendo puonjruok ma yudo kae. Kamano. Dickens as a media student ama as a journalist, gin challenges mage ma samoro bed ni isekale school kucho, kech ka wayudo kinyiso ni maybe inadequate machines ama namba mar jok matiyo gi machine ng'eny, ma yudo ni samoro ok yud thuolo mar ng'eyo maybe gimonego ing'e chieng'no ineno take time. Kopogore kod minyiso gin challenges mage kendo mokale? Apa ni challenge mantie school kendo kisomo weche fwambo gi challenge maduong' maneno kacha. Ng'eny ji wacho ni kisebedo jafwambo to mondo yud tich tek, jofwambo ng'eny. Koro kokitiyo matek tiyudo ka ibro madong' kaka ji wacho no. Koro challenge man kuro maduong' nyaka iwuog oko mitim gimoro mopogre gi gima jomoko timo. Nyaka idhi ondam kata ariyo mbele ji. Mondo kata kindiko ji tinya penji ni in jafwambo isebedo kitimo. Koro mondo mi itim gigi be nyaka ibed gi challenges. Kata kidwa chako YouTube channel ni moro kaka jafwambo, iyudo ka kamera minya mako go videos gi yude tek. Kata mana ng'at manya konyi, ng'at manya support e moro amora, kata ka miya advice mar wuoyo yudo gi tek. Mana pa ni achiel kuom challenge moro mantie e somo weche fwambo. Dickens wayudo ni sama oluong ji e course iyudo ka ok ji te madhi mbele matieki ineno pamoja. Bedo ni samoro the going was tough, ineno wan gi family challenges, wan gi challenges mag school fee. What kept you going? Apa ni anya wacho ni kana ne mago iro kamano ni jok mosebedo machiegni koda, jonyuol, gosiepena mosebedo kwa somo go. Nikech ok anya wacho ni osebedo ka an gi fee pile. Yeah. To tich matek mar janyuol osemiyo matin moro to chulo tadhi mbele. Osiepega mosebedo kwa somo go gini bosebedo ka jiwa watim kendo miya mijingo mar dhi mbele gi gini. Apa ni gin magiseketa track mar dhi mbele gi gini. Okay. Kamano. Dickens ne rawera maneni odiochieng' ma kawuono as a media student ama as a journalist masani ni final year ne mar tieko kendo itimo attachment ni e TV marwa mar Lolwe. En ang'o ma di med kone bedo ni oko kacha ero giwacho ni kitieko school maybe tich yudo tek, jofwambo ng'eny ineno seche moko maybe jofwambo ratiro margi ok luweyo makare. En advice mane minyalo miyo rawera mobet piny maneni odiochieng' ma kawuono mana king'iyo kamera kacha? Twende. Apa ni advice manya miyo rawera mantie dala kata mantie school. Anya ng'ise mana ni geno ntie. Koro sama itimo gino titime gi chunyi te. Kech geno ntie. Asebede school kendo sani kora na attachment ariwra gi jok ma nie sector ni. Anya wacho ni geno ntie. Watemura tema geno ntie. Kamano geno ntie. Bedo ni wuok Lolwe ka kendo koro idhi dok e school. En puonj mane midhi miyo joweteni ma samoro ne oyudo attachment kuonde mopogore. Gin ang'o gini midhi nyisogi ni anta neno gima iselan to en kanye ma digomb dhiye bang' kisetieko school? Digomb ni ibed e sector mane? Apa ni ka tieko attachment
tadhi bedo gi experience miwacho cha. Yeah. Nikech koro asetudra gi jok mosetiyo. Iyudo ka Ilolwe kuma bire kanyo, iyudo ka Jatend TV nawinjo kawacho ni osetiyo kae kende, osetiyo higni 9. Manyiso ni nitie kuonde moko ma bosetiye. Yeah. Koro iyudo ka nitie riekni mang'eny monya miya anya riwo gi jowa moko modhi kuonde mopogre opogre. Mano bedo advantage manya betgo. Kendo katieko tanya gombo ni achaka duogo e Lolwe. Mondo ati gi jololwe. Kamano. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV mano ema kelowa e tielo mogik mar chenrowa ma kawuono mar twak rowere, ka bende wendo ma kawuono ne wan godo e show iluongo ni Dickens Amolo, ma bende timo tiegruok mare Mount Kenya University, ka bende otimo wechego mag fwambo. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, Nyasaye oritwa Amborita.